makawuono. Mana konyalo mana ng'iyo moko kuom weche mabende timore. Tipo mineno ka ma en jatend migawo mar somo ngire George Magoha mabende osebedo ka timo kata mna nonro mag gedo mag Kilese mag CBC. Manego bed ni nyithindo mantiere grade 6 higa mabiro ka gidonje grade 7 onego bed gidonjo ka skunde makamagi ntiere kod hikruok makare. Koka mano duchi makawuono migosi Magoha bende biro bedo ka timo nonro mag Kilese mag CBC buore Nairobi ka ono romo sang'wen mar okinyi odhi bedo e skund jomanyiri mong'ere kaka Ngara Girls mantiere sub county Mastarehe mantiere buore Nairobi. Bang'e wanomol kanyo e skul mong'ere kaka Mushiri Secondary mabende nitiere Njiri sub county ka ono romo sa 4:30 mar okinyi. En nonro mabende otimo e fest mare mar 2 ne ikruok makare mag nyithindo mabende biro bedo ka donjo e grade 7 chakre dwe mokwongo mar higa mabiro. Makoro nyiso ni ponono ni janyuol panena gi sani. Ponono ni intere gi nyathi mantiere e grade 6 manego bed ni donjo e grade 7 ka biro romo higa mabiro. Duol mochung' ne penje pachoka kata mna nek nochiwo ni kata mna milome mar mondo mi iyier ne nyathini skund sekondar mabende obiro riwore godo. Mabende intere gi thuolo nyaka chieng' tarik 30 mar dweni. Idonjo e portal kata mbui mar nek kacha to iyiero ni nyathini skul mar sekondar mabende obiro bedo koriwore godo mabende ong'ere kaka junior secondary. Koka mano nonro makama kata mana mabende mago biro bedo katimo duchi makawuono wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo kaluwo wach makamano.